Come kaunti ma Kisumu ne jo ohala mawuok e gwenge mag Riata ochwalo ywak margi ne sirkal kaluwore kod arita kwe ma osebedo koro karach kono. Kotelne kod Pastor Charles Opiyo ma bende en achiel kuom jo ohala olero ni koro achudhe ma kamago osebedo ka hinyo kendo koro mayo jodak man kanyo to kod jo ohala gino ma bende koro chal ni en yom kotenore kanyo to kod piny owacho kata sirkal kokadhe migawo mar obila. Komachielo Mikai Rose Chieng okwayo apisas mag arita kwe mawuok e steshend obila mar Riat otem anena pedha pile otieno ka tieno kata patrol mondo miyo maka nena chije mosebedo ka muono ji nindo mano pile ka pile. Wachno nosir kanyo to kod Mikai Pamela Otieno. Akwayo ni security mar Kisumu North Ward wakwayo ni mondo ndiko jo ohala makae kaachiel gi joma wuotho. Wakwayo polise mar Riat police station mondo obed ka patrol every time mondo mi wang'e ma jokuoge gi wuoke. Wakwayo security light Kisumu North Ward, wakwayo MCA kaachiel gi serikal mondo ukonywa gi security light from Riat roundabout nyaka Riat school. Wasebedo kod challenge mar insecurity for several time asa ka jo Riat oyepo. To gima bende tamowa ni jomoko opondi pikipiki sekta mar pikipiki wan ma otudre kod jokuoge to hinyo wa gotieno moloyo kane Riat oyepo. Koro giwuotho ka several time kagi chakre sa deko tieno kagi wuotha to kagi yudo nthi skul bende gihinyo wan be kagi yudo wa gihinyo. Koro gima dawachi ahinya en mana mar kwayo sirikal kochakore Assistant Chief kod police wa mar Riat ka gi county government okonywa e yo ma ginyalo tiyo kod njore ma mosedhi madhi mbele mondo wabed kod Riat ka endi kata kwa use weche mariyo nyodwa wuok no mwabuwa kaka wan jo ohala mar Riat kaendi waluor kata wuotho gotieno nikech watieko business moleo waluoro nyase mako kaka wanyalo timo koro onge. Miwa uru security maber manyalo rito wa sirikal. Ok wadwar mondo miwa wuoth ka wan bende wan gi lere migoyo wa kata gi le gotieno to wan joma mine wawuotho nyaka gotieno sa adek pok wachopo ukonywa gi security moro motegno. College poko biro ni yot ahinya mondo sirikal o detect jokuoge ma chando aka kata jokuoge mamaji. To sani Riat osebedo kaka town. It is very challenging nekech sirikal ma wan go tiyo kendo kanyal wacho nok giti. To kiginyal ng'e ni ma nyathi sikul kata ma jakuo kata ma ng'at machanade. Nekech ji oriwore kanyakla achiel. Giwuotho to ka sirikal osewuotho. In fact jok maredwa ka wanena ni gin jok moa e town ema kawo advantage maka. Nekech mostly jokuoge manego waka kata joma hinyo waka timore during the time ma sikul oyawe. Nekech koro ji ng'eny. To ka sikul olor tinyalo yudo ni the rate mar jok migoyo kata jok mitong'o tin kabisa. Kuom mano okanyal blame the sirikal nok giti. Sirikal kata police tiyo kendo gi patrol kaka nyalore. To kiginyal detect jokuoge mowuok e town mariek moingo jok manie reserve. Mane gima nyalo wacho kuom insecurity manenore ni tiyo got ka. Okanyal blame Assistant Chief, okanyal blame Chief, to gima nyalo blame ni jokuoge gi are very challenging. Nekech mostly be ka giredwa to gibiro gi pikipiki. Koro kinyal ng'e ni en abiria mogole junction dhi e college kata en ng'at madhi kamanade. Unless ni sirikal otiyo kod yo moro machielo mariek manyalo yudo gigo.